Nyasi ne johera mag Lolwe TV. Agoyo ne Nyasaye erokamano odiochieng' machielo ma Nyasaye oloso mondo wachak waradi e yor yamo gokinyi kama. Iluonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria, ajal mowar. Ng'eyo ni jo Kandaria osebedo piny neno wach mar Nyasaye. Ajal mowar, alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church, ane piny Nairobi, Kibra. Okinyi ni Nyasaye otimo ng'wono mondo wawuo kodi e wach mar Nyasaye. Adwa ni mondo wasom kodi ndiko e kitabu mar Injili Johana. Adwa ni mondo som koda kitabu mar Injili Johana. Abiro somo achiel matindo 43. Injili Johana achiel matindo 43. Muma wacho niya: kinyne Yesu ne dwaro dhi e piny Galili. Noyudo Filipo mi owachone niya, luwa. Filipo ne ja-Bethsaida, dala mane Andrea gi Petro odakie. Filipo noyudo Nathaniel mowachone niya, wasenwang'o jal mane Musa ondiko kuome kitap chik, kendo mane jonabi bende ondiko kuome. En Yesu wuod Josef ja-Nazareth. Nathaniel nopenjo niya, bende gimoro maber diwuog Nazareth? Adier? Filipo nodwoke ni bi mondo ine. Kane Yesu oneno Nathaniel kabiro ire, nowacho niya, neuru ja-Israel yie echa biro. En ng'ama kare maonge miganga. Walam Nyasaye. Wagoyo ni erokamano, wapuoyi wawali Nyasaye maduong' mar polo. Ija adiera Nyasaye Israel, kumseko walo odiochieng'ni mondo winj duondi. Erokamano Nyasaye, gokinyi ni kamon gi chuo bedo piny mondo winj kuomi. Ya malo kigo kambi Nyasaye, malaika magi mondo tim kodwa kambi sani. Asepuoyi kum wach nade misekete lewa. Weogo bed konyruok Nyasaye ne dhako kata dichuo, ne kijana kata nyako. Wobed konyruok ne jaduong' kata dayo mobedo piny Nyasaye mondo winji. Erokamano Ruodh Israel, nyaka jal matuo Nyasachwa. We owinj kuomi nikech chang kuomi. Erokamano Rabi Jateko. Awali Nyasaye sani ka malaika magi lor e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Awacho ni luonga ni Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria. Nyasaye otimona ng'wono mar warruok gi chang kod pong' kod teko maro maler. Okinyi ni Nyasaye notima tung' ne in jahera mar Lolwe, niwinj wach ma Ruoth osepedho piny gokinyi kokalo kuom yamo mondo warad kodi. Ang'e ni samoro weche ng'eny, wan gi joma nigi weche mopogore opogore okinyi, wuok tich weche jabedo mang'eny. To kawe thuolo ni manok mondo iwinji kuom Nyasaye, wach ma Nyasaye oiko mondo iwinji. Asomo muma mondiki e kinde mag muma e kitabu mar Injili Johana achiel matindo 43. Thuolo mar wach yie ma Roho Maler runga mondo awuoye kawuono iluongo ni gima ber wuok Nazareth. Mane gima adwa na wuoye, kata thoro mar wach ma adwa na chom tir ka ok abara chich kata cham. Gima ber wuok Nazareth. Muma wacho ni e kinde no noyudo jatich Nyasaye iluongo Filipo. Chieng' onogo noyudo ka Yesu ma wuod Nyasaye ne dhi e piny jo-Galili. Kendo kane en e yo kamano dhiyo, nopo korado kod dichuo miluongo Filipo. Filipo ne en ja-Bethsaida, kama ne Andrea gi Petro nodake. Mane kama ne Filipo ae. Sama ne Yesu
orado kode wang' Yesu onyise ni luwa. Nyiso ni nowinjo duol ka Yesu orado gi Filipo, wang' owuoyo gi Filipo ni luwa. Okete jalup mar Yesu kata okete achiel kuom jopuonjre Yesu. Wach no notimore kamano ka Filipo be ne ok omino wach, nikech loch manoradogo nowinjo koloye madier. Wachno nowilo pache mondo chak luwo Yesu ja Nazareth, jal manokelo warruok. Mwacho ni e sechego sama Filipo ne orado gi Yesu to Yesu kone ni luwa, wachno nomiyo Filipo be ochomo Nathaniel tir. Wacho ni winjo, asenwang'o jal ma Musa wuod Aramram, Musa ma wuod Yukabeth, nondiko kuome e kitap chik. Asenwang'o jalo. Kendo asenwang'o jal ma jonabi be nondiko kuome. Iluonge Yesu ma wuod Joseph ja Nazareth. Mane wach ma samoro sama ne Nathaniel owinjo ka Filipo wuoyo kode ni nitie jal mosenwang', jal ma Musa nondiko kuome kitap chik, ma be ne gisesomo, jal ma jonabi kata jodolo be nondiko kuome. To wang' Nathaniel obedo gi chuny ng'ayi, penje ni to Filipo mosiepna, be gima ber de wuog Nazareth adier? Mano wach ma adwa na wuoye kodi kinyi manok ka ibedo piny ka Ruoth oketi. Filipo nonyise ni bi mondo ine gi wang'i, kech ne ok oyie ni nitie gima nyalo wuok Nazareth. Wawuoye Nazareth matin, kech samoro ibedo piny to imbe ine Nazareth kanyo. Wawuoye Nazareth matin. Nazareth ne en dala mar chung' mar tok, ne gima ber to ne ok nyal wuoke. Nathaniel ne ni kare, nikech e chien kacha gima nosene ka wuok Nazareth to ne onge. En gweng' manong'e, en kama nong'e, kama nodong' piny, en kama ji ne kala, en kama ne jaro ng'enye. Nazareth ne onge giminyalo ne mane lomb ng'ato, mane nyalo ywa wang' ng'ato mondo dhi odag kanyo. Okama ji ne inyalo pim go kuonde modok piny kane idwaro to nipimo gi Nazareth. Nazareth en kama ne onge giminyalo mak gi lwedo, ne en kama ne yude ji magalagala, ne en kama ne yude ji modong', ne en kama ne yude ji ma piny olewogo. Nazareth ne en kama geno moro maber madebede ne onge. Okinyi kama mibedo piny, moro imbe kami ae chalo Nazareth, samoro ngimani chalo Nazareth, samoro gik itimo ka in Nazareth, samoro kata ibedo piny gino moro manyalo wuok kumi maber onge. Ochalo Nazareth kama Filipo wang' wuoyo gi Nathaniel to nyise ni winjo, asenwang'o jal ma Musa nondiko kuome kitap chik, jonabi be nondiko kuome. En Yesu ma wuod Joseph to ja Nazareth. Sama noluong Nazareth no ja Nazareth, wach no nomiyo Nathaniel obedo gi toy chunye ni to Nazareth ang'eyo, gima ber bende wuog Nazareth adier. Wach no chande. Filipo nyise ni bi mondo ine kawuono, bi mondo ine. Sama Yesu noneno Nathaniel kabiro, wang'o ochomo Nathaniel. Muma wacho niya, Mun Nyasaye wacho niya, kane Yesu oneno Nathaniel kabiro ire, nowacho ni, neuru ja-Israeli cha biro,
en ng'ama kare maonge miganga. To Nathaniel nopenje ni, ing'eya nade Yesu? Ing'eya nade? Yesu nodwoke ni, kane in e tiend ng'owu cha kapok Filipo luongi, ne aseneni. Wachno nomiyo Nathaniel chunye obwok, ka Yesu onyise ni naseneni sama ne achien mane in e tie ng'owu, naseneni. Wan gi miere okinyi sani modong' piny. Wan gi miere okinyi sani ma piny noweyo. Wan gi miere okinyi kama ma ji nok kwan. Wan gi miere okinyi manichiwogo example. Ne gin billboard ma ilando go dong' mar gweng', kendo ji nong'eyo kidwa pim kama chandruok ogoye tach, to ninyalo pim gi dalau kanyo, kata ninyalo pim gi dalani kanyo jaduong'. Kech jochiende nodagi ni en kama gima ber manyalo wuok dalani no onge. En kama jochiende nogoye tach momako gik moko to loro, then oringo gi kifungu mar dalano. Kanyo nodong' kar jela, en kar tuk, mano kar lweny, kar sigu, en kar tora. Ong'e ni ka ng'ane kidwa jojendeke, nyithi ng'ane, dalano ong'e chalo Nazareth. Kaka Nazareth nodong', dalano odong' kamano, en kamichiwogo example ne ji. Wawuo kodi mawacho chieng'o nogo ka Yesu nochomo piny Galili, wang'o rado gi Filipo, nyise ni luwa. Wachno nomiyo Filipo ok omino, to Filipo bochako rado gi Nathaniel, nyise ni wasenwang'o jal mandiko wuoyo kuome, jal monek kuome, jal manigi teko gi nyalo, iluongo Yesu ma wuod Joseph, mano ja Nazareth. Wachno nyalo chandi kata sami bedo sani dhako. Kama initie, weche mineno gin weche manatimore Nazareth. Ok inyal neno wach maber, kendo adier chunyi osego kwano, kata odi kanyo chunyi osego kwano mondo ifundi aye. Gima ber mineno nyaka nidonje keny onge. In e Nazareth, in e piny Nazareth. Samoro kamitede no be dalano gima nosewuok maber onge. Samoro jowuoyi kendo mon wegi, gimomiyo mon wegi, mano Nazareth. Gima ber jachien ok dwar none. Samoro en dala ma nyithindo monyuol kanyo tho, liete opangore, jachien odagi ni onge gima ber minyalo ne kanyo. Nyithindo mobigo to donga donga, mak mana ni momak ich ne kanyo, mo oik bieche kanyo to onge mineno ka wiye ting'ore. Mano Nazareth, gino dagi e dongo mar dalano. Samoro bedo dala ma nyathi masomo kanye ma onge. Ka nyathi otemo ni somo, nitie ngimagi, nitie kaka ing'ado lep lep. Mano Nazareth, en dala machalo Nazareth, okete kanyo nyone piny. Jochiende odagi, gima nyalo maber e dalano onge. Samoro bedo dala ma juokni ne wilore, moro biro okinyi, moro biro otieno, ne wilogi kamano. Ka samoro jaduong' mar dalano noparo ni samoro imanyo rangach. Joluo ng'eyo, mang'ado rieko chuny Ramogi no ng'eyo ni kidwa ni los dala to nitie kaka inyalo wuotho mondo ilos rangach. To mak mana gima ne jaduong' okia, ni kata nokelo ajuoga madhako mathundi achiel. Ajuoga nobiro to kawo ap dala, ato weyo awi marach mar sasia kanyo. Wach notimore, urondo nyithindo ma achien. Dalano en rangach miyude migogo maduong'. Ka dhoge golo lao, en migogo modong' oleo, en odong' gi dala rangach odong' kode kamano. Migogo no be ywak sama ji oduogo dala Disemba, kaka wan e Disemba kawuono. Sama ji odok tiyudo migogo no ka embe dhoge golo lao kanyo. Embo ywak sama oneno ka nyiminegi oduogo. Samoro ka chuogi obiro, ibiro nyombi kaka Disemba kama joma dwa dhi nyomo ng'eny. Migogo no be ywak kama obede, owacho ni winjo, ambe apane ni mana tie to noloki ne nyiminena. Wach momiyo gin ne giyudo keregi an adong'. Wach no chamo dalano, wach no odong' tora, odong' thur, en got maduong'. Inene jogweng' wuoye, wacho ni ka ng'ane to wang'e gima timore. Kata obedo chuny mar migogo manotho ka iyo wang', notho e yor Kisran. Ke samoro notemo mondo odhi oyud kare, mondo eme luonge ni chi ng'ane, kata kiny luonge ni min ng'ane.
Uchine no dagi mano wero kode mano dala Nazareth kama gima ber onge manyalo ne. Chene no wero gi dhako no ma kama no dhiye en dhako ma lweny ne goli kendo no fundne modhi ma chunye owichore. Dala gi be kano duoge to no riembe. Wach momiyo no amua mondo odhi otho oko. Sama no otho no duoge odhiambo ka ochuo kudho kata no idiro lewni e tado mondo samoro olok dhochno ket gik mane timore ne galagala. En jal ma sama no kel tineno kama iti jal manotho gi kisran ineno kama iti golo pi wang'e. Ato dayo moro ma pache olal mapok no winjo warruok be wuoyo gi ma iti wacho ni winjo keko molo linga we mondo wakowi kod kwe. Iwuoyo gi ma iti oko e bathot kama iti ywak kaka lit neo tho marach. Samoro gima no temo tedo to koro ne kech nobedo dhako ma kore kech en migogo ma kore kech ma dichuo ka dichuo mano yudo ne ninde maram. Wach no nomiyo ng'ado chunye rieno no tedi no baya kamano kutenga en lit no chamo gwen kamano kosongo kinyo tedo kama chielo en miya pile. Wach no nogo kode mukimi no make mochame modong choke otho kamano gi wiye. Samoro no tho makata nyathina okoneno gi wang'e. Ato noduoge dalagi to ike tok dala oko nikech joluo ng'eyo ni migogo otho moduogo en okike compound mar dala ike tok dala oko. Kare gima nafwenyo ni kare ringruok eminyalo iki chunyne poko iki banyaka nini. Chunyno duogo chier to ae liel ato chwado lwete kako bedo jal manotho gi kisran ni nyako ka nyako mane ik bieche dala no onge mane yudo dichuo mane dagi kwe. Chunyno dagi sama wuoye ni dhako wach no cham ndike notimore rangai kanyo. Ineno kochano nyiri kata mawuogi madhi timo arus. Chunyno dhi ele kama nitie chunyno dhi chiewe kato nindo bath chwore kato bedi nino wuok odhi katedo mokelo dhok marus nobedo maduong'. Chuny migogo manotho gi kisran cha dhi gole magino kelo sasia magino kelo lweny maji chak gore mariembe maembe fundine odog dala nikech ang'o nitie chuny mawuoyo mano dala Nazareth manyiri nokodhi tede gino wuoyo kod wagokni mowuok mondo dhi otedi to gologi. Samoro gino wilo wige mamoko lokore uri moko lokore joneko. Wawuo kodi jal mobedo piny. Wan gi dala Nazareth ma kama gima ber nyalo wuoke onge. Wan gi dala Nazareth kama onge gime nyalo ne maber minyalo gombe. Wan gi Nazareth kama onge gimoro amora minyalo mulo mawuog ni maber. Kinyi nitie Nazareth. Nazareth nitie. Ere kaka iwinjo jaduong'? Kata dala nie machalo Nazareth sani. Jowuoyi sewuoyo go miol. Mineno kadwa mako kata lwet nyar ng'ato onge. Gina jowuoyi mamadho kong'o kamano. Isewuoyo. Samoro gin ji nyithindo manyi puonjo. Ke uso lo. Kech nying'e ni geno ni nyalo yudore. Jochiende odagi. Kech mano Nazareth odagi. Gini jowuoyi miluongo mondo barne ji yien mokiluongo kosemer kamano mondo chop chike mag Ramogi. Chieng' moro wuogi kijana moro ka jogweng' okete en oseure gi kong'o momak nyotane. Koro setimo ochopo chike mochopo nyaka chik gi dhako mosetho. Mano e kiwango magino nokete kech oa e Nazareth. Sama na wuoyo kode wang' pache elore wacho na dier kata gino tundo kode kiwango ni Nyasaye pod nyalo timo na ng'wono. Ok ang'eyo kiwango ma inenie kata tich nokethore ni nikech nitie gimoro mane timo magalagala chiende no obiro mochuni timo. Kech wan gi joma yalo kes nyaka kawuono ka tich ne jochieno thala lwetgi ne gitimo tim tora kata mar reping. Wach no chande sani omiyo yalo tich bo onge go. Wan gi Nyasaye mano paro Nazareth kendo. Wan gi Nyasaye mano walo Yesu. Wan gi Nyasaye mabade teko timo chuma. Ere kaka iwinjo kinyi? Ere kaka iwinjo? Kata nyithindo baro kodi. Kata ng'ama konyi onge idong' e liare. Kata umailo idong' kamano. Kech en dala Nazareth ma ng'ato ong'eyo, jopesa ong'eyo. Biro to
yako lopi tiriembi wach momi ringi pondo kamoro matin emedhe diori e piny jomoko to lo to duong' lo duong' kamiyike jonyuol ni nitie ringi weyo nikech dala galagala obedo Nazaret kama gima ber manyalo wuoke unge winja dhako kata jochiendo dagi mogo yi plasta ok inyal neno nyathini kama ma imbi dhood nyathi jochiendo dagi oketo chuny lor kuomi wacho ni winjo inok ni nyuol ok ni ne nyathi wan gi Nyasaye mano ane ana malo kata skawuono Nyasaye nyalo timo ni ng'uono wan gi Nyasaye Sara madhako mano ane Sara malo kawiyo timo lwar Nyasaye no nitie mano paro Nazaret kata mana in kata ji neno ka gino maber to onge kuomi bedo dhako ma ji siemo gi umgi bedo dhako ma gima ber mineno kuomi onge gichuo kete gi lweny wacho ni winjo inibiro med ni nyieki nikech dhako ma kamoro nyuolo nyiri tidwaro chuo wawuo kodi ni wan gi Nyasaye mano paro Nazaret kata ineni ka Nazaret kama gima ber onge wan Filipo nyiso Nathaniel nasenwang'o jal manundi kuome kata in kawuono inyalo nwang'o jalo nikech awinjo teko gi nyalo ma oselimo studio ka nitie teko mar nyalo mar ono nitie teko manolimo Filipo sama nowacho nasenwang'o jal manondiko kuome jal manigi teko jal manigi loyo wach no wang' Nathaniel penjo to be nitie gima nyalo wuok Nazaret samoro osepenji ni dala ka ng'ane be nitie ng'ama nyalo dhi university wakuni ni Nyasaye ok wuok kamano polo be ok wuok kamano kuomi polo neno mopogore kaka osiepe neni polo neno mopogore kaka anyuola neni polo neno mopogore kaka jogweng' neni polo ok neni kamano kiny Nyasaye ne dara nyakwani moro ma kiny ne adier kobedo taya matayo liele dalano nikech en Nazaret kama nosewe wang' Nathaniel penjo to be gima ber de wuog Nazaret abiro munda koni gokinyi kawuono kati bedo Kimirwa jal manonyuol oko mar keny mama nonyuoli oko mar keny ato chako dhiyo yudo tedo kamachielo notemo mondo dhi kode mak mana noriembi kano tundo kiwango samidwa poglo kech Kimirwa ongi kod haki mar dala noriembi sama wawuoyo kodi ni idak gi dayo monyuolo mamani kamichom onge wach nolit ni kiparo mari iseyudo nyar ng'ato kuma dangi tere dhok onge nikech nyako miyudo be Kimirwa iwinjo nyako kata weche tek dichuo iseyudo dwa tero dhok kamo tere dhok onge kech ibedo nyako manonyuol oko in nyako manonyuol Nazaret wawuok kodi kawuono wach miyalo nigi teko wach miyalo nigi loch kawuono gima ber nyalo wuok Nazaret kawuono Nyasaye nyalo wilo nyingno Nyasaye mabade tek manochweyi to chweya Nyasaye manigi duoko mar ngima mar ng'ato Nyasaye mong'e gowo kaka ngima ng'ato biro gowo Nyasaye no nyalo mako lweti kati in mana chiliel manyo chuoro tho dong' e pap ineni ka Nazaret gima ber manyalo yudo onge nyithindi osema mwandu kata sombgi tek osegoni arambe kore neni ka ng'ama odong' ng'ama chando ji yuochegi oselaro kodi lo onge gima ber minyalo ne ka nyalo wuok kuom nyithindi wan gi Nyasaye manyalo dadare nyithindogo kawuono gima ber wuok Nazaret mane wach ma Filipo nochomogo Nathaniel wacho ni winjo bimondi ne kata ji ok ne bimondi ne kawuono nitie gimoro maber manyalo wuok Nazaret kata mana dala ni kanyo jaduong' moro en dala mocha dala modok piny dala maonge gima ber mineno wakodi kawuono ni gima ber nyalo wuok Nazaret kata en mana dala mithiro kata en mana dala manonege ji ma ji odong' kawuotho e liete gima ber kawuono nyalo wuok Nazaret ka ng'ato dok ir Nyasaye mar ono ka ng'ato dok ir Nyasaye mar mbi ka ng'ato dok ir Nyasaye mar nyalo mar ono wan gi Nyasaye maduong' mar Israel Nyasaye mabade tek motimo chuma nyalo dadi dada kama initieno chunyi wuoyo nang'o kata ubed dala mandulu menege ji ubedo Nazaret kata ubed dala michiene ji kach wan gi miere makaro modhiambo to jochiende tedo iwinjo ka tik dung' to gimitedo nok ne samoro bedo dala mama jini ba kite otieno kamichomo tami imise paro mondo ifundi dhi wakuni nitie Nyasaye manyalo loko nying dalano kawuono Nazaret nodong' chien kata ibed dhako mago tong'o ne mon isego tong'o igni mang'eny nyithindo be ok idegeno kuomgi
kech otongo samoro puonjo go nyathi tek. Wan gi Nyasaye manyalo timo ni ng'uono, mapar kothi wuon, mabe kiny ne goli e chandruok no. Kech wan gi chuny tok manyalo gore e dala moro miyudo adier mama thagore, nyare be thagore kumotede, ng'ama konyo wadgi onge. Wan gi Nyasaye manyalo timo ni ng'uono, kata ochalo Nazareth kamano, kata en dala maonge geno, kata en dala ma ji oweyo mojwang'. Wan gi Nyasaye manoting'o Nazareth malo. Wan gi Nyasaye walo Yesu Shiba manowuok e Nazareth kanyo. Kama nochano Nyasaye nyalo gole ruoth, kama nochano ema Nyasaye ogole Yesu. Kata mana dala ni kanyo Nyasaye nyalo timo ng'uono kinyne, mane adier katayo liele, mane adier ka gero duogo, mane adier ka ji koro nyalo ringo ka duogo iri. Wan gi Nyasach Israel. Gima ber wuok Nazareth. Kata tuwe moketi piny, ji oseng'ado ni buch tho. Joma ng'iyo lopi be ng'iyo. Samoro ipogo lepi tineno ka tuo mogore kuomi galagala. Wan gi Nyasaye manyalo mako badi kendo. Nazareth ne piny, Nyasaye nowane malo. Ma Nazareth kanyo ma Yesu nowuoke. Kata mana in pok odeko, ka chunyi nyalo dwaro jawar, Nyasaye maduong' mar nyalo mar teko, jal mano oloko nying Nazareth, kama Yesu nowuoke jateko, kama Yesu nowuoke wuon ono, kama Yesu nowuoke wuon nyalo, kama Yesu nowuoke rabi. Kata mana kari nyalo timore ng'uono, kata kamigedo choke motiye. Wan gi Nyasaye manyalo timo ni ng'uono sani, mano loko nying Nazareth, mano loko gik mane timore kanyo, mano ne Nazareth kaka ma janabi wuoke, no ne Nazareth kaka ma jawar no wuoke, no ne Nazareth kaka ma geno koro nitie, no ne Nazareth kaka ma ji nyalo ringo yude konyruok, no ne Nazareth kaka maduong' ma ji nyalo ringo tonyie. Kata mana dala ni kanyo kawuono jaduong', maka yie nitie Nyasaye, kata ji onyoni ojari piny, wan gi Nyasach Israel. Kata nyiri otamore onge madhi tedo, wan gi Nyasaye manyalo anegi malo, machak mag badgi ne achiel kendo, nitie Nyasach Israel. Gima ber wuok Nazareth. Ere kaka iwinjo? Ere kaka iwinjo dhako kata dichuo ringo wei gi nyithindo, obago chode oko, pesa ne ochode machamo, ino wei thagori gi nyithindo kamano, gimicham maber onge. Wan gi Nyasaye gima ber kawuono nyalo wuok Nazareth. Kati ne ni jaduong', ka gima ber onge kuomi, samoro tuo momaki modino wenge gi in mufusane. Wan gi Nyasaye mano oyawo wang' Bartimayo. Kata mana kawuono Nyasaye nyalo timo ni ng'uono, ka chunyi wang' no walo kinyni, ni wach milero ni to mara, an ma kara osedok piny, an ma ji osejara, kata dichuo donje kong'o mar anyuola mar sase mar chien. Nyasaye nyalo paro dichuo no kawuono, chuo maka yie kawuono, kinyi mondo walam kodi Nyasaye mar ono, maka yie kawuono, dhako mondo walam kodi Nyasaye, kijana maka yie mondo walam kodi Nyasaye. Wach osetamore nyim Injili onge, Injili galagal, Injili nigi lwete, Injili nigi dwoko kinyi, Injili ono jowadwa, Injili nyalo mar Nyasaye, Injili teko mar Jehova, Injili teko mar musalaba, Injili teko mar polo. En kene ma jochiende ong'eye, en kene ma jochiende weneyo, en kene ma jugi oluore, en kene ma majini weneyo, en kene ma juoke weneyo. Ukinyi nitie wat ma Nyasaye osepedho sani. Gima ber wuok Nazareth, kata onge gima ber manuseneno, gima ber wuok Nazareth. Kata gigi okere, gima ber wuok Nazareth. Kata ji jari dhako ni kwananga midhigo wuoth, gima ber wuok Nazareth. Kata ji jari dichuo ni onge gima ber mawuok kuomi, gima ber kawuono wuok Nazareth. Kata mon biro to dhi, gima ber wuok Nazareth. Maka yie walam kodi, maka yie mondo walam. Nyasaye nitie, Nyasaye nitie. Nyasaye nyalo loko ngimani, Nyasaye nyalo loko pachi. Kata nyathini olokore janeko, Nyasaye nyalo loko pache kare. Nyasaye manotimo ng'uono no. Wan gi Nyasaye mar Israel mano walo Yesu ja Nazareth. Yesu kene manigi teko, moremo mag dende nochango tuoche te. Kati tuo in gi tuo mar kansa, maka kamera mino wadwa lamo kodi, kata gigi olal oko, maka Nyasaye nitie. Kata kama chomo tami dhako, maka Nyasaye nitie. Mano loko nying Nazareth, mano walo Yesu jateko. Maka intieno mondo lam kodi, gaga chungi penya winjo ng'uono,
maka TV winjo nyalo kawuono gik mokeloko kata nosejari mang'eny kata iluongi ni jakuo. Nyasaye nyalo wari kawuono makiny luongi gi nying mopogore kata iluongi ni jakwecho. Nyasaye nyalo timo ni ng'uono makiny luongi jal mopogore kata iluongi ni jatuo. Kawuono Nyasaye nyalo loko ngimani ma ichal Nazareth kama gima ber ne onge mane nyalo wuoke. Nyasaye nyalo timo ni ng'uono kawuono. Dhako kata iluongi lor, Nyasaye manowalo Yesu ja Nazareth, jal manowuok kama ojar, nonene ni ng'uono no, none nyalo ni kawuono. Jal manochomo Filipo monyise ni winjo, loa, kawuono nitie nyalo. Kawuono gima ber wuok Nazareth, kawuono gima ber wuok e ngimani kanyo, kata tiche maonge, kawuono gima ber wuok Nazareth. Makama kayie mondo lam kodi Nyasaye. Ono jateko, Rabi ng'ama ler mar Israel, awali kapui kamiyo nyingi duong'. Nyasaye mar ono mar nyalo, ine mani walo Yesu ja Nazareth, kama nojar manodwok piny. Kawuono dhako ni e nyimi, dichuo ni e nyimi Nyasaye. Sewach weche galagala kuome, senyone Nyasaye nyadi mang'eny, osemaye mwandu ne Nyasaye. Kaki Nyasaye ma jawil ne ji, wil ne dichuo ni kigole malo, timne ng'uono Nyasaye ketimone mon liete gi nyithind kiye. Ane gi malo Nyasaye, am chunyi Nyasaye magore kodgi, ler gi joma lero kodgi kawuono. Loko nyingi Nyasaye, kata obedo mana tuo mosedhi nyalandre, ya changu wuok kuom teko mar remo, no chango tuoche wa kata mana mare ni onyal resane. Ase koro chang kuome, ase koro gony mar jomotwe, yaw nyaka iye molorore japuonj, temne ng'uono sani japuonj. Ane malo Nyasaye, chunje magalagala mag machini, wasechike nyingi Yesu ja Nazareth. Chunje magalagala mag Illuminati, wachime nyingi Yesu ja Nazareth. Waketho teko ka teko, waketho loch ka loch mar wasigu, waseketho loch mag Satan e nyingi Yesu ja Nazareth. Awali Yesu birigedi aloya. Erokamano jateko mar Kalvari, kuom seko paro dhakoni, kuom seko paro kijanani, kuom seko paro jaduong'ne, kuom seko paro nyako madwa dhi tedone, kuom seko paro midwa riembe. Nyasaye ane malo riat nikech jadiera manyaka chieng'. Ipar Lolwe TV Nyasaye, ipar director mar Wasam Chola, malo Nyasaye ni niko kelo. Erokamano ne dara kai dara, ting' Lolwe malo Nyasaye mondo nyingi duong' manyaka chieng'. Nyaka ne joyalo mayale TV ka, iting'i malo Nyasachwa, ya malo Nyasaye ne jalo kwa jalo, kitimonegi ng'uono sane. Duonge pako duonge manyaka chieng' e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. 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 An mana wuoyo kodu, iluonga Reverend Ayubo Uko, wuodi Nyakach Kandaria, ajal mawar. Nyasaye otimona ng'uono mar warruok, mar asto keto wach kuoma elewa mondo aland ne mon gi chuo ni nitie gony. Kinyini Nyasaye mondo ogwedhnau. Alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church. Ane piny Nairobi, kamoro ni Kibra. St. Meshach Fellowship Church ni e konde te mar piny. Headquarter wa ni Kisumu, Polyview, kama jatich Nyasaye ma jatendwa Archbishop elect Ernest Ogena mawuodo kuto nitie. Nyasaye mondo ogwedh jaduong' ting'i malo gi bishop ewatek mara ma gintie, Senior Bishop Ogada. Nyasaye mondo timnu ng'uono. Bishop Endio Kena, Nyasaye mondo timni ng'uono wuod Bondo, kod Bishop Charles Okode mar Central Diocese. Nyasaye timnu ng'uono. Nyasaye mondo ting' wariat kanisni wate Nyagrongo, Ahero, Anywang', kanisa ma Nyakach Thurwa kamotel nego wadwa Dana Buto. Nyasaye mondo ting'i malo. Nyasaye mondo timni ng'uono, omi nyalo. Bungu kanisa wa kama kanon nitie Sedekia Kasuku gi jodongo te, jopuonje, lay readers. Nyasaye otimnu ng'uono, oting'u malo nyaka Pastor John Ndege Alara Riu. Nyasaye mondo timnu ng'uono wate nyaka kanisa wa ma Mombasa. Nyasaye mondo timnu ng'uono. Nyasaye opar kanisa wa ma Kariobangi kama nyo waleme nyoro kanyo kelnwa askofu manyien kamotel nego wadwa Hezekiah Abuya mawuod Mikaya. Nyasaye oting'u malo riat, timnu ng'uono ng'ato kod ng'ato. Ng'ama biro kama antie, ane piny Kibra, kamoro ni Karanja. Ka in Nairobi, Kaugari namba 8, Keli kamoro ni Karanja, kelor kanyo, wan Butrail Education Center kanyo, wan kod idara mopogore opogore, wan gi deliverance team, wan gi youth mane foundation mar warruok, wan gi mine bima puonjo dak. Nyasaye mondo timnwa ng'uono. Ka ok inyal biro kama wantie, king'iyo piny kanyo nitie nembni 2 mar Safaricom gi Airtel.
Namba 90727 385424 0727 385424. Namba machielo en 0734 434 156. Nyasaye mondo timni ng'uono ka ok inyal biro gochna mondo olam kodi Nyasaye. Nyasaye timo gik madongo kokalo kuom lewa. Nyasaye mondo ogwedhna misumba Nyasaye Edwin Ochele ma nyakwar waru e piny Kano. Nyasaye mondo ting'e malo, oting'i malo gi jogi te. Nyasaye mondo omak na badu an kod revival maduong' e piny Nyakach, Bungu Dinari machakore tarik 15 jo St. Meshak Bungu. Nyasaye mondo timnu ng'uono, wanabi kanyo jotich Nyasaye ma Nyasaye oseyiero. Wanago tarik 20 ka wanalem kod owadwa Bishop Johnson Ogada. Nyasaye mondo timnu ng'uono, oting'u malo. Wachak waraduru chieng' wuok tich sa 12 nyaka 12:30. Shalom.